Piny owacho geto chiwo fungruok mar chulo osuru ne rawere mageto chako ohala e okang' mageto duoko piny kendo golo hinga e timo ohala kod dongruok mar ochumi e kind rawere. Jagore migawo mar riwruoge mag saga kod dongruok mar ohala matindo tindo Susan Mangeni wacho ni twak dhi nyime mar keto yote chike mag ohala kendo duoko piny nengo mag lesen madwarore kaka yo mar keto lwasi makare ne chako ohala e Thurka. Having those conversations, and that's why on the day of disbursement we want to create a forum that brings together the leaders from both the county governments and the national governments to look at how best can we create a conducive and an enabling business environment where these young entrepreneurs, remember there are going to be young entrepreneurs coming in, they will not be scared, they'll be encouraged. Ni kampuni gani ingependa mtu ambayo ana insight watu? Ni kampuni gani angependa mtu ambayo ni wa matusi? Kwa hivyo pia watumie simu yao vizuri the young people so that they do not find themselves in trouble in future. Riwruok jogo mochung' ne chenro